Puoch gi pakanyo ne Nyakalondo mar Ramogi mabende no chwe monyuolo Ramogi TV. Waduoko nwero kamano joera mag Ramogi FM kuom thuolo musemiyowa mar dhi nyime kod tich makare. Kao kamano wadhi nyime kama johala mauso rech e chiro mar pap Mbuta mayudore e boma ma Kisumu koro ywago nok mar rech kaka midhiero maduong' mokwako ohandgi. Kaka jafwambo mar Bill Gates odwar lero jous rech go chiwo ywak ne sirikal mar kaunti ma Kisumu gi Homa Bay mondo ngi kaka ginyalo thiedh wachno. Gino mabiro miyo gi thuolo mar dhi nyime gi ohandgi mapile ka pile. Osebedo dweche adek mar biro mar od baraf kata cooling station e chiro mar pap Mbuta mayudore e kaunti ma Kisumu. Kaluwore gi mano, jogo matimo ohala mar uso rech e gweng' mar Obunga osebedo gi yot e timo ohelni mekgi. En od baraf mane omuonyo omenda maromo shillings milion 7 kendo konyo jo ohala maromo 200. Pawa kane ka iyudo rech gi chon, nichuni nyaka iwang' rech nyaka sabich otieno nikech nonge cold room nyaka kete rech. To nyaka ne group mobikan HPLC nokonyo wa magimiwa cold room ka sani. Inyaga more kata sama wuoyi sana ne tikawre ine kano kata bang' 1 week. Eki wange miyo customer kidhi go chiro. Nikech choncha kani gole e kambi, chuni nyaka iwange nikech sa ihawo go chiro mapiyo piyo. Nikech kangi we to dhi kethore bed waste. Ikai ga 10,000 kose kethore dhi ka shilingi 5,000. Kono koro choncha wan matek, but gi sani to wachopo kamoro ni ka ingire kata joma oko nyage mora gi cold room ka mo aketni gi safe. Kata kamano, johala machiro no koro chiwo ywak e wi midhiero magisekale chakre lor mar kembe mathoth mag rech e kaunti ma Kisumu kod alwora mare. Loro kembe oduoko chien kwan mag rech mawuok e chiro no, gino maduoko chien ohala. Dar, wadongi kambi achiel ma en seafood. Okonyal sabo wa wan dhano 300. Wan gi chandruok mar rech. Wakwayo gavana ni konyalo miyo wa loan mimiyo chirni omiwa mondo waom godo reche na mar miumbe mosegole mondo wayang'. Kuom mano ne gichiwo ywak ne sirkal ma kaunti ma Kisumu ni mondo keto kenge mar neno ni rech choponegi ahinya to e kinde makare kowuok e dhowedhe ma Kisumu kata maoko kowuok e kaunti ma Homa Bay, Siaya gi Migori. Kambi ma Mbuta ni eno yango rech to priority maduong' omiyo jokongo. Jokonge makao rech no to moyo gi chumbi to tero Kongo kucha. To jo Kenya to ok nyal yudo rech no. Koro wadwaro ni gavana Nyong'o tudrie gi gavana ma Gladys Wanga mondo ne kaka rech no nyalo konyo jo ohala ma Kenya ka. Kata doko ni gikale midhiero mar nok mar rech ka achiel gi loro kembe, weche mag arita bende gikwayo mondo ridi gino magiwacho ni miyo gi thuolo mar timo ohelnigi e yorno makare. Wadwaro mana ni mondo miwa teko. Government omiwa teko gi pesa migolo mag sirikal gi mondo waom rewa e nam mondo wayang' rewa kendwa. Nikech wan gi capability mar yang'o rech no to wanyalo yude ma wayang'e. Sani nitie rech kidhi e nam to nitie rech mosegolie mondo mang'eny ne odhi mana Nairobi. Wanyalo dino ni reno e dho nam kanyo tikelo nwago ka wayang'e to mine wagi yudo kaka loko. Mine gi ok lok sani kaka ne giloko chon. Magi duto gipedho ni tend kaunti ma Kisumu kotelni gi gavana mondo ne kaka inyalo migi sir. Bill Gates odwar Ramogi TV, Kisumu. Kapod wantiere e kaunti ma Kisumu, eni jotim ohala e chiro ma Kibuye, kaunti ma Kisumu, kelo ywak margi bang' kod pe gi yamo ketho kuonde timo ohala odhiambo manyo